chaki many pesa ni moselal koro wadhi asara double moloyo ni linki gi pesa ni mana 1,300 ni ti chak godo ka war go kara dhoke usi ka podi rito thuolo mibro ndiki. Peter Agoro nikech kalure kod report mabende EACC nogolo ne giwacho ni ponono ji golo asoya kalure ni jo Kenya kia rach mar chwalo asoya. Ting mar ng'ama onego bed ting mar ng'ama mar puonjo jo Kenya ni asoya ok onego bed ni chiwo to ponono ng'ato kukweye asoya okang' makama iminyalo kawo ne ng'ano mar mondo mi in kaka ja Kenya yud ratiro mari kata bed ni ponono ni chopo mar mondo mi yud abstract ka police kacha to kwaye asoya kiki chiw tinyalo chwalo report kama ng'ama onego bed ni puonjo jo Kenya rach mar chiwo asoya e pacho kae. Nyaka wawinjre ne ati tich mar puonjo japiny yo mar asoya en tich mar sirkal. To ponono en bad migawo mane mar sirkal onego bed ni puonjo jopiny weche makama. Bad migawo mar EACC ma en tijgi. To sani kata ka iwuok ni iriembo gari e wang'ayo ka ok ibi kawo 10 minutes kapok yudo police machungo gari ni mondo kaw asoya. Koro EACC be ok ti tijgi maber nikech adieri makende ne ka giamua ne gidwa yudo joma temo kelo eche mag asoya gi endara. To asoya ni be nego ng'ato nikech kiyudo ka police en gima ng'iye gari idio prebichi ni gari dhi kosa ajali mbele kujo odhi ketho ngima mar ng'ama chielo. Koro migawo mar EACC be ok ti tije maber mar puonjo japiny ne asoya kigolo to ang'o madhi timore. To gini timore mopoko kane ng'iyo KRA nitie tribalism ma be en part of corruption. Ing'iyo kane court wacho ne ati employment manotim KRA ne gi kabila ariyo jalang'o to gi joma moko ka. Koro gini ochako gi ewiye malo sirkal otop. Koro sama sirkal otop ni jopiny koro kata ka ng'idhi wacho ne ati polisi ni nokwaya soya to in emibiro maki nikech ibiro yudo ne japiny okia adieri ma neto ka chiwo asoya kata kok adwa chiwo ang'o monego bed ne timore. Koro onego bed EACC mopogore gi survey magitimo ni wadwaro action. Koro saa mar wuoyo orumo wadwa ne mondo waneni to EACC ka watu mane ka ng'ato kwayi pesa onego bed ni timo ang'o. EACC onego bed ni puonjo japiny ne to i report kanye nikech kata mana report to kisa report ang'o dhi timore iyudo ga adieri ne ati kata police station sama idhi ne dhi report to in midhi report no in emichaki maki. Koro onego bed ni EACC bedo gi mechanism maber mar thiro asoya. To kamano pok otimore ka EACC ok nyal timo gin mana report ma gigolo to corruption biro mana medo nya gin gibiro mana ka gichamo pesa mar survey no ka ditime ne gikawo pesa to japiny pod biro mana inyore pile kod pile. Kennedy iwacho kanyo ni EACC imbendi iwacho kanyo ni kar mondo mi EACC owuog oko wach ni ero ne wadhi kuonde makama wuoyo kod ji giwacho ni asoya ponono emomiyo ne gi rank ni migawo mar arite motelo asoya migawo mar thieth motelo ponono weche go mag mibadhi kachiel kod migepe mamogo mane giwacho kachiel kod counties mabende ne giyango mar ng'iyo counties maponono asoya kawore yo makabendi pa ni EACC osebedo ka timo tije hie mar kedo gi mibadhi e pacho kae nikech adira kwa ng'iyo higa mar 2022 EACC ne nitiere higa mar 2023 EACC nitiere higa ni podi EACC nitiere to aneno ka weche mag asoya gi podi medo mana medore bende EACC osebedo ka timo tije hie kaka Ethics and Anti-Corruption Commission maneno ni weche mag mibadhi odok piny. Anasisiko kawacho ni Kenya ka independent commissions ma wakete constitution kendo bedo created gi act mar parliament kaka EACC mobedo created gi EACC act ok nyal timo gigo eko ma jo Kenya dwaro mondo gitim to kara koro gibeda disbanded nikech gimedo Kenya garama for nothing to gina